Jehova Nyasaye, ineno ka wabiro e nyimi. Ma en rabolo ma nyari emotiyo matek mokelo. Amen. Motelo e lamo en Pastor Engineer Amanus momako rabolo gi tung' kocha machalo ng'erno, wuoyi ma suke rachno iluongo ni wuod J. Udhni nokech odengu nie tol. Kamano. Nyako malando ma kobiro limi to taya liel sitima liel kata na token orumo. Berne confuse jo stima to Oh, Kenya yes. Power. Oh, yes. Mani iluongo ni apiko, pikipiki, apiko maringo maonge fuel. Eh. Wuora, rabolo ni to kik inene. Kamano. Piny tek, koth nok chwe. Wuora kwayi telo rabolo. Rabolo ni onyuolre e iya, ogore e rude, machunga be obiro, chamo ber, Jehova. Jehova mwandu biro, mwandu biro. Wojendo biro, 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 miwang'i samuel, miwang'i. Jehova, koro ineno gi wang'i, avocado be dwa lor e chuny ng'ato, ng'ato roho dwa donjo e chunye dwa shieko ka avocado ka. Ang'e ni bana Wuora betie. ka walemo, itelnwa iornwa roho maber mar chamo gini. Or malaike gi mag polo. Nying Yesu Kristo. Joma neno to ne ni dhowa chamo, lakini roho mar Nyasaye to ema dwa chiemo. Bando chopo kago gunia Jehova, ma gima nyaka ine gi wang'i. E nying Yesu Kristo. Ting'o ohala malo, ting'o ohala malo. Mae koka niting'o, mae koka niting'o lwet Johana. Kaeto muonye. Kaeto muonye. Kaeto muonye. Erokamano baba. Ilemo ne wi dhano motho. Asailamo mana lamo mar bando. Lam bando kiru. Nyasaye mondo okuong oluora. Bas.